kunitoroka, nguvu zake ajabu. Leo niko hapa na shuhudia wema wake. Nafahamu fadhili zake, yote ninavyo Yehova. Pumzi bure, neema bure, mimi kiumbe kipya. Sina haya kuitwa mwana wake, nitaeneza injili. Nitapaza sauti yangu wote wasikie. Nafahamu fadhili zake, yote ninavyo Yehova. Pumzi bure, neema bure, mimi kiumbe kipya. Sina haya kuitwa mwana wake, nitaeneza injili. Nitapaza sauti yangu wote wasikie. Amenipigania vita vyangu, Mungu ni muweza. Kwa nguvu zangu mimi singeweza, Yesu ananilinda. Ninainua bendera yake, nguvu zake ajabu. Leo niko hapa na shuhudia wema wake. Amenipigania vita vyangu, Mungu ni muweza. Kwa nguvu zangu mimi singeweza, Yesu ananilinda. Ninainua bendera yake, nguvu zake ajabu. Leo niko hapa na shuhudia wema wake. Nafahamu fadhili zake, yote ninavyo Yehova. Pumzi bure, neema bure, mimi kiumbe kipya. Sina haya kuitwa mwana wake, nitaeneza injili. Nitapaza sauti yangu wote wasikie. Nafahamu fadhili zake, yote ninavyo Yehova. Pumzi bure, neema bure, mimi kiumbe kipya. Sina haya kuitwa mwana wake, nitaeneza injili. Nitapaza sauti yangu wote wasikie. Nafahamu fadhili zake, yote ninavyo Yehova. Pumzi bure, neema bure, mimi kiumbe kipya. Sina haya kuitwa mwana wake, nitaeneza injili. Nitapaza sauti yangu wote wasikie. Nafahamu fadhili zake, yote ninavyo Yehova. Pumzi bure, neema bure, mimi kiumbe kipya. Sina haya kuitwa mwana wake, nitaeneza injili. Nitapaza sauti yangu wote wasikie. Amen. Erokamano ahinya jahera mar injili ngima kumkete chenro mar injili ngima. Injili makelo ngima kod an Lorin Achieng. Arwaki mondi sudane machiegni wawinj wach Nyasaye. Okinyi sabato malerni wantie kanisa mar Embakasi Central Church. Ema watimo chenro wa mar injili ngima. Kendo okinyi ni wadhi bet gi Pastor Cliff Nyaji ma bro miyo wa chenro mar sermon. Kendo wadhi bet gi Teacher Morin. Teacher Morin bro kelonwa sermon mar nyithindo. Mano en lulu mag Yesu. Kendo wadhi bet gi nono ndiko. Mano en nono lesson gi Elder Steve Agua kod Elder David Odote. Okinyi ni an gi kwaya mawer mamit ahinya. Happy Sabbath.
Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. An kod gika gisebedo ka giweronwa iluongo gi ni The Realms Melodies Ministers. Tekendo gibro pako Nyasaye chakre ne wachak sani nyaka sama wadhi tieko. Adwa rwaki e chenro mondi med oronwa ote e 23600 ingiswa ne pachi kaka chenro dhi mbele. Wadwa kao yweyo matin kapok wadhi mbele. Adwa keto u ewer gi Jo Realms Melodies Ministers. Gimiwa ne wer achiel kapok wadhi e yweyo. Ujio wa Bwana wetu kamwe sio mbali tena. Dalili zaonyesha kurudi kwake Masihi. Tutayarishe nafsi zetu, akirudi tupatikane tukiwa sawa. Tutayarishe nyoyo zetu. Ujio wa Bwana wetu kamwe sio mbali tena. Dalili zaonyesha kurudi kwake Masihi. Tutayarishe nafsi zetu, akirudi tupatikane tukiwa sawa. Tutayarishe nyoyo zetu. Arejea Bwana Yesu, kila jicho litamuona atakaposhuka mawinguni akiwa na jeshi la malaika. Tutapaa angani na Mwokozi. Siku ya ajabu itafika. Je, utayari? Heri walioosha mavazi kwa damu ya mwana-kondoo, wataenda naye mbinguni. Arejea Bwana Yesu, kila jicho litamuona atakaposhuka mawinguni akiwa na jeshi la malaika. Tutapaa angani na Mwokozi. Siku ya ajabu itafika. Je, utayari? Heri walioosha mavazi kwa damu ya mwana-kondoo, wataenda naye mbinguni. Akiwa na jeshi la malaika. Tutapaa angani na Mwokozi. Siku ya ajabu itafika. Je, utayari? Heri walioosha mavazi kwa damu ya mwana-kondoo, wataenda naye mbinguni. Arejea Bwana Yesu, kila jicho litamuona atakaposhuka mawinguni akiwa na jeshi la malaika. Tutapaa angani na Mwokozi. Siku ya ajabu itafika. Je, utayari?
walioosha mavazi kwa damu ya mwana-kondoo wataenda naye mbinguni. Arejea Bwana Yesu, kila jicho litamuona atakaposhuka mawinguni akiwa na jeshi la malaika. Tutapaa angani na Mwokozi, siku ya ajabu itafika. Je, utayari? Heri walioosha mavazi kwa damu ya mwana-kondoo wataenda naye mbinguni. Arejea Bwana Yesu, kila jicho litamuona atakaposhuka mawinguni akiwa na jeshi la malaika. Tutapaa angani na Mwokozi, siku ya ajabu itafika. Je, utayari? Heri walioosha mavazi kwa damu ya mwana-kondoo wataenda naye mbinguni. Erokamano ahinya jahera mar Injili ngima kumkete chenro mar Injili ngima. Ochopo sama wadwa nono ndiko mar juma. Mano en lesson. Kendo an gi Elders ariyo Embakasi Church ka madwa konyowa gi nono ndiko. Kendo wadwa wacho ni wadwa gone erokamano ahinya Pastor Nyagaka. Yes. Erokamano maduong' kuom miyowa kinde mondo wabi ane wanon lesson kanisa neka. Wadwa gone jahera mar Injili ngima. Erokamano maduong' nikech inya oronwa ote e 23600 mondo inyiswa ne pachi ne lesson ma wadwa nono kawuono, lesson mar juma mosekadho ni. Erokamano ahinya. Elders, happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Erokamano ahinya. Nya chako mana kodi Elder Steve Agwa. Erokamano Lorin. Gi nyinga an Elder Steve Agwa. Gidala au Sakwe SDA Church mane e Kauma Karachwanya e gweng' miluongo ne Kamgoma. Erokamano. Gi Nairobi ka e kanisa miluongo ni Kariobangi Men en Eastlands. Erokamano. E Outer Ring Road kanyo. Erokamano maduong'. Elder David Odote. An jayalo David Odote maja Kaguria. Kaguria gin Nyakach ka jimbo modak Kabuoch. Kanisa na madala iluongo ni Maro SDA Church e buo Koguta North District, Victoria Field. To Nairobi ka alemo Kariobangi East, kata dhok machielo iluongo ni Gitadhuru. Erokamano maduong'. Arwako uwe chenro mar Injili ngima e kidieny mar nono ndiko. Mano en nono lesson mar jumani. Kapok wachako, Elder Steve Agwa, dongi chaknwa gi lemo. Wacha we walem. Nyasaye mangima, Jehova manyinge ler chutho, jaduong' agoni ni erokamano kuom kinde mimiyowa kendo e odiechieng' maler mar Sabatoni, mondo wawuo kuom wach maduong' ahinya miluongo ni hera. Yie imiwa paro mabith, Roho Maler obednwa japuonj, mondo kwatieko Nyasaye to chunywa oduogi ni dwoko pachwa kuomi, kendo wang'e yie moloyo nikech in e wuon hera. Tekoni oritwa, itawa nikech wasayo kuom yie e nying Yesu majawar. Amen. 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 Erokamano arwako ukendo nikech wadwa chako nono lesson manasani. Kendo ng'eni Sabato manokalo cha ne wawe kuma meta ahinya. Kabisa. Tageno ni Elder David Odote ibo tudowa gi Sabato manokalo cha gi introduction mawatimo jumani. To pod wananae ote mar Paulo ne Jokorintho. Mokwongo gi mar ariyo. Erokamano. Dong'inya tudo. Erokamano Lorin. Sabato mokalo ne wawuoyo kuom mich mag roho. Kendo kama ne waweye ma very sensitive e buk mar Jo-Efeso sura 4 wesa 11 mawacho ni kanisa Nyasaye oketo ji abich. Achiel kuomgi en janabi. Ariyo kuomgi en jaote. Adek kuomgi en jalando wach maber. Ang'wen kuomgi en jatelo mar kanisa. Abich kuomgi en japuonj. Samoro gik moko abichgi nyalo bago ji matin. Janabi en ng'at ma golo weche matut masomo buge machalo Daniel gi fweny moting'o weche mag kor. Kaeto jaote gin mwanyalo wacho gin lay preachers, gin giyalo oko. Kaeto jalando wach maber en ng'ama yalo gi buge, evangelist. Kaeto jatelo en pastor.
kae to japuonj en jakwath. Jogi duto te Nyasaye okete kanisa ka kendo migi michgo mondo giger godo kanisa. Koro mago e mich mag roho. Kwa biro kawuono to wayudo ni nitiere tipo mar hera. Tipo mar hera Lorin en ni inyalo okinena tineno tipona. Inen to okinena to tipona titimori nade. Inen to koro tipona no kineno tinyalo wacho maudote. Koro nitiere gik ma kawaneno to nyalo nyiso hera kata kopo ni ok waneno hera, gik ma kotim to nyiso hera. E buk maduong' manomiwa e buk mar Jo-Korintho mokwongo sura 13 wesa 13 ne wacho niya, to gik moko adek gi ema osiko, gin yie gi geno hera. To gima duong'ie moloyo kuomgi en hera. Yalo biro rumo. Gik mwatimo mich manomiwa e pinyni koro wachgi ni biro rumo. Lakini hera to siko manyaka chieng'. Kendo ni nyisowa ni nitiere hera miluongo ni agape. Agape en aheri koda beni okin watna, aheri koda beni onge gima yudo kuomi, aheri kata obedo ni okwanos, en hera moriwo. Ng'en Lorin anyalo heri nikech ni watna, bende anyalo kata heri nikech nitiere gima riwowa. Lakini hera mar agape en oriwo te. Ihero kata ng'ama ok oheri. Mane hera mane Yesu nigodo. Kendo kane wasomo e buk mar Jo-Rumi 8 wes 35 nyaka 39, Paulo penjo ni en ang'o madipogwa gi hera ma Kristo herowa godo. En tho, en tuo, en kech, ni onge chandruok moro amora manyalo pogowa gi hera. Koro mae wach maduong' ma wadwa nono e jumani. Erokamano ahinya. Gik ma iwacho ni gik ma kineno tineno hera. Timbe moko ma kotim to nyiso hera. Tipo mar hera. Tipo mar hera. Yes. Ageno ni Elder Steve Agwanya kelowa gi kizungu ni a portrait of love. Portrait of love. Erokamano. A shadow of love. Portrait of love. Exactly. Portrait ing'eni koro dholuo luongo ni tipo, to Kiswahili dodhe ni picha. To koro dhok maber en tipo. Ma jaduong' owacho ni kineno gino tinenena ni mano te en Erokamano. To wayudo kanyo ni agape love. Yes. Ihero ng'ato kata ka ok oheri. Mana die. Wach malich manade nikech wabe ing'eni wan dhano. Yes. Tek malich. We amed wach moro kanyo. Ing'eni agape ni en dhok mabende wakia. En mag dho jog Greek. To Greek mane wayudo e Athens, kinyalo paro mane wasomo chon cha. To wayudo jorieko. Achiel kuom gi iluongo ni Plato. Jogi ne nigi dhok mar hera. Koro agape na achiel kuom hera. Moro nitie miluongo ni eros. Moro iluongo ni filio ama kata filia. Moro bende iluongo ni storge kata storge. Magi dho Greek te to gichung'ne aina kaka aina mar hera. Mar eros ni hera ma ji ng'enyne paro ni e hera, nikech en hera ma aneno ka ng'ani jaber koro adwa ni mondo akende. Iwinjo? Koro mano Lorin, dhok mar love ni e dhok monjaw ni e gweng'wa ka kabisa. Mamiyo koro hera ma hera ma koro miyo wa picha ne kaka wuono ni koro paro lalgo. Nikech hera ma hera ni en niya, Yesu luoko tie Judas madhi ndhoge. Ing'eni ng'ama dhi ndhogi en ng'ama dhi negi. Oluoko tiende to ng'eyo ni dhi ndhoge. Winje hera no kaka tut. Koro miyo kwa dhi e gima wacho ni gimomiyo hera en gima ochuno. E kama Jaduong' Odoto wacho. Gimomiyo hera en gima ochuno. Jaduong' Odoto wacho niya, kata bed ni ikoro, winjine gima Paulo wacho konwoyo gima Jaduong' Odoto wacho ni. Jo-Korintho mokwongo 13 wes 1. Owacho niya, kata da bed ni awuoyo gi dhok mag ji, kata mana gi dho malaika, to aonge gi hera, to achalo mana gi okot mayuak kata olang' migoyo. Wes 2. Kata da bed ni an gi mich mar hulo wach moa kuom Nyasaye, kendo ang'eyo midhierni kod rieko duto, kendo kata da bed ni yie mogik ma anyalo gologo gode kuonde manitie, to aonge gi hera, to ok an gimoro ngang'. Lorin sa ema yombowa. To e yo machiek en ni nyalo bedo ng'ama nigi mich moro mar roho miyi. To kosamiyi go tikete sunga, ionge gi hera, koro en gima onge tich. Inyalo konyo ji, miwach kata ni kanisa Embakasi Central ni, an adwa ng'iewo kombe gi te kenda. To ka ok hera madhiri,
to kare nyisruok ema dhiri. Koro hera duong' moloyo. Hera gi nyisruok Opogore. Nitie tim moro mitimo nikech ihero Nyasaye. To kata nikech ihero Nyasaye, idwoko hera mane Nyasaye oherigo cha, koro imbi ng'iso jomoko. To nitie tim moro mitimo mondo ji one ni in ema inyalo time. Iwinjo ma in ema iyude pakruok kata puoch. To ma Nyasaye yude duong'. Oyombi mane hera. Yesu to wache niya e buk mar Mathayo 24:12 ni kendo nikech richo nomedre, hera mar ji mang'eny nodog mang'ich. Koro winje kaka gino lit. Ni ndalo ma koro wadake ni, nikech richo koro ng'eny, hera mochochni e mang'eny. To hera mar agape miwacho ni hero ng'ato kata ok oromore ga hera. Ineno ka Yesu ohero Judas mane dhi ndhoge. Yesu ohero nyaka ng'eni kech Nyasaye nohero piny ahinya kama. Jok mane ok oromore ahera, Nyasaye ohero e tho Yesu msalaba. Lorin mane hera. Koro wabro yudo kit hera go kako timo kinda. Hera maber ne moda puonjore kawuono. Erokamano. Hera maber mar agape ema wadwa puonjore. Ageno ni wachiegni dhi e yweyo matin to ntie wach mawacho ni what love does. Yes. Gidholuo wachang'o mo Elda. Gima hera timo. Gima hera timo. Gin gik moko abiriyo. Make mana kanyo. Gima hera timo. What love does. En wach mamit ahinya ma kawuono wawuoye wach hera e nono ndiko mar jumani. Wasetieko gi kidieny mokwongo mar nono ndiko. Wadwa dhi e yweyo matin, waduogo mana sani gi kidieny mar ariyo.